Asante, asante. Nitakuwa mfupi, nitakuwa mfupi manake mahali baba yuko sitaki kuongea sana. Baba, nimekuja hapa kusema ya kwamba niko na mambo mengi ya mzuri mzuri, manake manyira abasuba muriwo muriwo abandu bebusuba muriwo abasuba manyire muli abandu muli bandu bandu. Baba, mimi nitasema hivi manake kuna watu wameanza ku kuna wale watu ambao wameanza kutafuta mbinu ya kureplace baba. Kuna wale ambao wameanza kutenga vikundi. Mtu ambaye amekaa karibu na baba, Mheshimiwa Oparanya ako na baba, huyo siwezi kukaa ndiye ni baba, ujue bado niko pale. Mimi nawambeza Oparanya kushirisa bwena alya nomba abenyo kubukula babukule sanu bamanyire mbefo khulwe kwa udwaro gino tuudwaro gino tuudwaro gino ungeni and kodi kiboko mano miaka to wada kababa ntieto pod ntieto onge ene other fikira tungoje mpaka wakati baba mwenyewe atakuwa hivyo. Mama Aida bado Aya. Koro kikangu kika MCA ma Homa Bay chunguru kama untie Homa Bay MCAs. We are will ka introduce majority ma introduce. Uneno MCAs ma Homa Bay fwane uru jopiny. De thuolo bedie du wuoyo jodalawa mosuru. Koro kapok asudo gino mamiyo governor baba ang' ni miya dakika achiel amba awachi. Awachi! Baba agingo kuma ne waro wan Magunga ka ma e chuny Suba South constituency. Adwa wacho ni baba agoni erokamano. Isechung' koda nyaka ne jogi gona kura. Kadonjo tamo mar assistant minister e office prime minister. Kaduogo mar ariyo baba oketa jakom mar ODM koro atiyo higa 10. Kachako aduogo kendo baba omiya minority leader mane matelo ne wabunge kuom higa 5. Sani nyocha baba okona kata adwa bedo governor. Ok ung'e ni nadwa bedo governor? Donge ung'e ni nadwa bedo governor? Donge yie to nuyie miya? Donge nuyie miya? To Suba South ka to donge nadhi yome? To nago break. To kona ni piny osiko to ok si? To chieng' machielo nitie gima ne baba dhi miya malo kocha. To nowachona ni pinyni ok ong'e. Nyakwa Jabilo waketie list ka ma kogwenyore kocha tibedo na e bunge. Nikech ok anyal bedo ni in oko, an oko to in be in oko. Omiyo baba nomiya bedo MP kendo. Momiya jakom mar nono kaka pesa sirikal tiyo miluongo ni Public Accounts Committee. Baba goni erokamano, an seche duto te abiro luwo bang' baba, an loyal kuom baba, kendo an kita. En ka gimoro chando chunya, tabiro tanyiso baba, to wawacho kode to rumo. Kosepuonja to puonja kaka wuonwa. Omiyo jo Suba, baba osetimonwa maber. Ndara ma koro nya kelo ka konyowa. Sama nyo Uhuru mosorego donge mochak losi alam Suba. Wagone baba erokamano koso ok wagone? Omiyo baba atieko kawacho siasa ma Suba South ka kik chand pachi kendo kik inindi leki. Odiechieng' kata achiel ma ng'ama iluongo ni Karoli nyalo yombo mbadi. Halo? Halo? Siasa me kindwa gi Karoli anza ne ong'ere. Anza en adi?